go iga manyien iga ni onge. Okay. Adwaro ni mondo awach kama. Seche 8 mokalo Rigathi Gachagua opost ei kanisa kaler. Bang' dakika 10 opost pichni mag tear gas magore oko but mtoka. To sama opost to wacho niya ni mondo ji okonygi olornegi ei kanisa. Pichni gi noyudo gi kanyo. Olornegi ei kanisa igogi gi tear gas. We are marooned inside the church. To pichni ma oko mar church ka tear gas bare ko to en go. To bang' kendo dakika matin ochako post machielo. To bang' seche 3 koro post ni ogone Nyasaye erokamano ni koro gitony. Ipani sama tear gas bare oko. Gachagua nigi thuolo mar ndiko paragraphs 5. Nitie gima iluongo ni logical thinking. Thuolo mondiko go gigi. Pichni akia no wuok odhiyo akia ni ng'ato goyo toro ni. To ng'ama go ka tear gas bare kama to pichni gi to gi sadi. To king'iyo gi ogogi in a calm atmosphere, tear gas mobato ng'ato to onge kama baye no. King'iyo mtokni go onge ng'at ma tear gas go ni kuomgi. Gina tear gas molwar but mtokni ire mineno gi mtoka dhano to onge. To nitie jomoko ma onge i kanisa ma gin ok ibagi gi tear gas. Wawinjre ni gima stage manage to neno. Ka dino gol tear gas gi mobaji to jirengo to tear gas rengo. Ka ji nigi kwe i kanisa, oni okaromiwa picha ma tear gas ni e kanisa. Nikech tear gas ok bane bungu, ok bane mtoka, ok bane kidi, ibane dhano. We anyisi nitie sigana moro manotimore chon. Ne nitiere jasiasa moro e piny Luo ka, kar nyingi to ang' nawe. To ka yiero koro nodhi machiegni, to chief campaigner mare ne watne. To nidhi yombe. Ng'e ni siasa korumoga to chief campaigner dok dala ne kawuotho. Gotieno koro se ko jatelo. Nodhi onege yo. Chief campaigner ni to kende ni watni. Ma piny nodhi ni ka koro inege ji kama to koro kwachiw kura. Bang' higni moko nofweny ni ene mane odhi oketo ji e yo monego ng'ani mondo wach ni opponent ne mondo oyud kura. To gima kamano e thuolo motimore. Nitie gimoro ma kisungu wacho ni emotions impair judgment. Kotim gima lit ne ji onge thuolo mar think. Mane momiyo iyudo ka japikipiki nyalo biro yo machikre yo migwe gi mtoka. To ka ji obiro to emotions magin gone lit magiwinjo ne ng'acha. In kendo mochikruok nini in emichaki goyi. Kendo sano mob onge thuolo mar logical thinking. Because emotions impair judgment. Right. Kata obed emotion mar mirima, kata obed mar lit, kata obed mar hera, o impair judgment. Omiyo jogi ong'e gima gitimo. Kane poni Gachagua midwaro, to Gachagua wuotho kuonde mang'eny maonge kanisa. Sirikal bo ong'eyo ni joma nie kanisa go joma innocent. Ber ma gidhi wicho ni ji ok dwar Gachagua e dala gi cha. Ok ginyal winjo kata sani kichiko itji, tiwinjo gino rach ni ji kabisa. Ok pok winjo ng'ama wacho ni kare Gachagua ni ok dwar e dala ne. Ji wacho mana ni sirikal rach. So ng'ama chako wacho ni sirikal ema benefit no. Practically we can see ni sirikal onge benefit. Kata mano osetimore ka. Onge benefit mano giseyudo makoro sani to ni ong'e ni onge benefit. Okay. Omiyo ng'ama nigi benefit gimotimore ni en Gachagua wuon. John, yiena aduok line achiel yes, e wachni kasto